وبركاته. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ورجى إسلام كنا من رجى إسلام أكون جساني bangu koni ruf nyasaye ero kamano maduong kun tayowa e hinga mang'eny makendo koro kwacho wadogo romo odiochieng' makawuono wabro wuoyo ewi gima iluongo ni alghina alfahisha, meo mararacha kendo meo ma ok oromo, meo ma Ruoth Nyasaye ok oyie godo kendo meo ma Ruoth Nyasaye okwedo. Nitie meo ma Ruoth Nyasaye oyie godo kendo orwako, nitie meo ma okwedo. Kwang'iyo higa mar 50 mar 523 higa 523 wayudo ruoth moro miluongo ni Dhunawasin. Nitie ruoth maro ma iluongo ni Dhunawasil al-Yahudi, Dhunawasi ja-Yahudi. Qada hamlatan munkiratan ala masihiyina min ahli Najran. Dhunawasi al-Yahudi notemo, nenja Yahudi notemo kedo maduong' e kinde kod jogo mane gin jopuonjre jaote Isa alayhi salatu wassalam wigi gwetho dhi kuome. Nokedo kod jopuonjre Yesu, jogo mane oyie gi jaote Yesu, waluonge dho Islam ni Isa, to kod jogo mapok ong'eye niluonge ni Isa kod jo Islam iluonge ni Yesu, kod jogo ma ok jo Islam, kuom jogo ma ok jo Islam. Notemo kedo maduong' e kinde gi jogi, jo piny miluongo jok maluwo Yesu kanowuok kuom e piny miluongo ni Najran. Wa hawala sarfahum anil masihiyati Kisra. Notemo kedo kodgi mondo mi ogolgi e dinde mane gintie, din margi mane gintie maluwo jaote ma en Isa. Gidho Islam kod dho mok jo Islam luonge ni Yesu. Otemo kedo kodgi mondo golgi e din no ero mondo mi kik gilam Ruoth Nyasaye e tie andike mokelnigi gi jaote Yesu, mondo mi jogi odhi olam ruodhi kata odhi olam ajuoke. Dhunawas ne en achiel kuom jogo mane lamo ajuoke. Kaka sani e gweng'wa sani piny masani wantie, dhano oriwo Nyasaye kod ajuoke. Tie jomoko ma ajuoka kowacho gimoro to chalo gima Nyasaye emowacho, lichne maloyo kata mar Ruoth Nyasaye. Onyalo ywak nikech ajuoka wacho gima lich gimoro gimoro e kuome, lakini Ruoth Nyasaye kowacho gimoro kuome ok winj karachne kendo ok obwogi, lakini ajuoka to bwok nikech en achiel kuom jogo malamo ajuoke. Dhunawas en achiel kuom jogo mane lamo ajuoke. Walamma abau fakhadda lahum ukhduda. Notemo kedo kodgi ma jogo nodagi weyo lembgi mane gilamo, weyo din margi mar Islam mane gintie e ndalo jaote Yesu. Walkahum finnar. Basto ng'ani okunyo buche mang'eny, base i buchegi omoko e mach. Kosemoko mach to kao tengni maboyo boyo okete wi buche gi eki, basto ole mo
bas to kao jok manodagi winjo wachne to kao onyume itangi ko wango nikech jogi ne odagi winjo wachne. Maono ka Dunawas osekao rawera moro matin mooro kuma ajuoga moro modhi puonj juok. Nikech jowa yudo weyo telo to ng'ama dang' owene telo makia wacha ajuoga. Ok onya weyo telo ng'at makia wacha ajuoga. Koro puonj rawera oro rawera moro matin mondo mi odhi opuonjre ajuoga juok. Eka mondo bi obed jatelo e gweng' mana intie Dunawas. Janani kanodhi puonjore juok, noyudo e wang'ayoye ni noromo gi Sheikh Mang'ongo. Sheikh ni ne en Sheikh mong'eyo Ruoth Nyasaye, kendo nolamo Ruoth Nyasaye, kendo noe Ruoth Nyasaye. Koro Sheikh ni ne nogeng'e wang'ayo, to ng'ise ni an abiro puonji wach Ruoth Nyasaye, lakini wuonu ng'isi mondo odhi opuonji juok kuom ajuoga cha. Koro kik ing'is wuonu ni nitie Sheikh modagi wachne, nikech kopono winjo natami dhi ka juoga to biro kelo koko kendo biro nega kapok ami puonj madamini. Ko nyathi jano tiyo gi rieko moro ni kodhi ka juoga to kungo rawo kuom Sheikh. Sheikh puonje koleo kuom Sheikh to Sheikh to dhi kuom odhi ajuoga penje na ni leo kanye to tich ne ng'eny dala. To ko kuom ajuoga koleo kuom ajuoga to kungo rawo kuom Sheikh kendo Sheikh do puonje kuchopot mungi penje na ang'o ko ni leo to wacho ni kawuono tich ne puonji ni puonji ng'eny. Kuom ajuoga chani ti puonj mang'eny kabisa. Kar nyathini somo kuom Sheikh mondo mi Sheikh ni opuonje wach Ruoth Nyasaye owedhi kuom ajuoke. Eka odhi mbele gi puonj mano ng'e din maber. Kano seng'eyo din ne maber, ne chieng' moro achiel jalup ker ne tuo. Kane otuo kendo nokoso nolokore muofu. Koro ochandre ng'ama tae to en jatelo. Eka nopenjo ng'at mondo dayud ng'ama nyalo konya mondo mi anen. Eka nong'ise ni dhi kuom rawera moro nitie masani thietho. Kano dhi kuom rawera nowacho ni Bismillahirrahmanirrahim. En athietho lakini athietho gi nying Ruoth Nyasaye. Bismillahirrahmanirrahim gi nying Ruoth Nyasaye, Ruoth piny gi polo, ma wuon gweth madongo kod gweth matindo tindo. Kano osewachone kamano to mulo godo wang'e wang' ng'acha oneno. Mang'iso ni Jo-Islam wan gi dua kendo wan gi kwayo. Makoponi ikwayo ne ng'at matuo to Ruoth Nyasaye winjo kwayo cha kendo ng'acha chango. Ma achiel kuom andike mag Islam manyalo miyo inyalo kwane go ng'ato matuo, kata ng'at man gi jin, kata ng'at man gi tuo mar neko, kata ng'at madende ng'ato iro, ikwayo ne mochangi mobed ng'at maber. Mang'iso ni Islam nigi power kendo Islam nigi teko ma koponi ng'ap ja-Islam kata Sheikh ma ja-Islam okwani dua to inyalo chango. Ma onge ng'ama ok nyal chango kopono kwane dua koa e din mar Islam. Mak mana jogo mapok ong'eyo kwayo e din mar Islam ema kopono kwayo ni to kinyal chango nikech gikeyo mondo obed ni giluwo mondo mi gikwane godo ng'ato. Kijana ka nokwane ng'acha ng'ane no chango. Basto mpaja Ruoth cha odhi openje tang'o miyo kawuono ni kineno. Wachina neno nikech kijana moro ma adhire to somo na dua mumulogo wang'a machango. Jamfalme kano kel kijana cha mbele ne no mor. Wachin wuoda ni oseng'eyo juok maber tindo thitho go maber. Kara wuoda ni ok osomo juok. Wuoda ni osomo mana din mar Ruoth Nyasaye, mong'eyo wach mar din mar Ruoth Nyasaye, mong'eyo kaka chango ji gi din mar Ruoth Nyasaye. Ji mang'eny wacho ni din mar Islam en din mamuofu, ma ji ok ong'eyo, ji ok onge lamo motegno, onge changruok e iye, onge gimoro amora mane iye. Din mar Islam en din maber. Kene din mar kuponi ikwayo mondo kwani ikwani maber michangi kata bed ng'at matuo. Eka ne jatelo cha openje ni to yudo power ni kanye. Wacho ni power ni ayudo kuom Sheikh. Sheikh ni mpuonja mang'e wach ng'e kanyalo chango ji. Ok ajuoga, gino kabolo kuom ajuoga maniora kuome. Ruoth ni ne yo wang' mokao kijana ong'iso askeche ni ting'u kijana ni udhu wite wi got. Kendo udhu bole kwa wi got lwar piny mothon. Kane gidhi kawe gidhi bole kucho, Ruoth Nyasaye notimo hono. Magoto mukore manjoka nothon. Kijana nodong' ochako duoko kuom Ruoth. Kendo Ruoth odong' ng'ise ni
ochako kao jomoko kendo askeche moko motire nam odhi wite nam kuchomro thom kani gichope nam wacho ni bismillahir rahmanir rahim kani wacho ni bismillahir rahmanir rahim eka ne kalausi maduong' wuok e nam nuwuok nam nobedo gi nyakoi mana mobedo mana majoka kao olware pi majoka thom en odong kodok e ot odok ir mfalme eka mfalme nopenje ni iduogo nade wacho ni an ok inyal nega nyaka iluong mana nying Ruoth Nyasacha malamo eka jatelo cha nochoko ji moketo kamoro achiel basto luongo nying oting'o asere basto luongo nying Nyasache molamo koseluongo nying Nyasache molamo eka nochwoye gi asere cha mothom kano neno kunungu nyika joji kano kunungu nyingi Nyasache molame konege jino wacho ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jino wacho ni wayie ni unge Nyasaye mora milamo makma Nyasaye achiel kende kendo amanna bi rabbi hadal ghulam wayie gi Nyasache woini ok wayie gi Nyasache ok wayie ga juoke kendo ok wayie gi Ruoth wani endi kech Ruoth ne tero ji kuma juoke lakini kijana cha ne temo mondo mi oluong ji e yo mar Ruoth Nyasaye koro mi wado kamoro mantie onigi hero wach mar Ruoth Nyasaye makik ier wach mar jopiny kata jondagla mantie wang' piny ka mar Ruoth Nyasaye wacho e buk mar Quran ya qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idhum alaiha qud Ruoth chakano neno kamano iye nowang' mokao jogo manonyi gi kijana ni mokao ng'ato ka ng'ato okao to nyumo e pipa man gi mo to wang' kum jogo mane idhi nyume pipa nitie mama moro mane gi nyathi mathini ding'e mama chako ne ywak owinjo lit e dhor chunye to penje nang'o miyo nyathina ni bende kodi dhi misa te nyathi mathin ma onge gimosetimo ne ng'ata onge richo mosetimo ne ng'ato to en be dhi miye sand nyathine nuwuoyo kode mungise ni mama inna fi tilka shay'un fihi khairan kathira maminwa onego bed ni ng'eni kamungiso mondo adonje cha gicha emenitie beyo mang'eny kendo nitie mor kendo nitie rahma mar Ruoth Nyasaye mengi kanunyo kamano no wacho ni abshir bed gi jingo kake wacho na nyathina mondo mi wadonje imoni madonje imo magi wang' ka joka to nyiero kendo gitimo giche ka gintie e tok kaka girito ng'amanya wuogi ng'wech mondo gimaki giduoke mo uhliku wa udhibu waluinu alladhina shaku fil ardi shakkan adhima mangiso wani yang jogo mane oginene mano kunyo bucheka mokao mach mokie basto kao darembe madongo nogo to ketiwe gi mo mondo chiegi mondo nyume jika Ruoth Nyasaye nomiyo gi sand maduong' ke Ruoth Nyasaye nomiyo gi kuong ke Ruoth Nyasaye nokwedo gi mokedo gologi e rahma mare ogologi e ler mare mar Ruoth Nyasaye Ruoth Nyasaye onego joka mondo mi jogo owuoge ler mare odhi mudho mar jachien koro mi ng'ata mantie wang' piny kar ka onego bed ni luoro Ruoth Nyasaye kendo luoro jogi Ruoth Nyasaye kendo hero jogi Ruoth Nyasaye jogi nomi kuong maduong' kechang'o letadhibihim bil mu'minina nikech jogi ne miyo jogo moyie gi Ruoth Nyasaye sand maduong' ala ukhdudi mulazimuna lahu wa hum ala ma yafaluna bil mu'minina min tankilihim wa ta'dhim hadirun basto gimiyo gi sand maduong' kendo giluoro darembe ka maong ng'ata manyalo gi ng'wech maringi Ruoth Nyasaye basto ginyiero ka gisemiyo gi sand ma mingiso ni Ruoth Nyasaye ne yo wang' gi jogi Ruoth Nyasaye outketo jogi ma jogi kargi olal kanono nikech gin achiel kuom jogo mane sando jogo moyie gi Ruoth Nyasaye koro mi wada kama intie koponi idwa bedo ng'at maber lam Ruoth Nyasaye kendo Ruoth Nyasaye jogi nok misand nikech ni gin jok maricho jogi nok misand gin jok majuoge jogi nok misand nikech gin jok moko dwaro Ruoth Nyasaye nimiyo gi sand nikech giyie gi buk miluongo ni Injili nimiyo gi sand nikech giyie gi buk miluongo ni Taurati nimiyo gi sand nikech ne giyie gi buk mar Quran kendo nimiyo gi sand nikech ne giyie gi buk mar Zaburi buge mag Ruoth Nyasaye jogo moyie gi bugno nyaka misande wang' piny kar ka kod jogo ma gin jogi jachiende